nying polis. To gima duong' mogik en ni polis emochung' ne kwe kaka iwachono. Omiyo nying polis en gima ni bedo guarded mondo polis obed kod mfano maber e piny mangima. Niwach onge kama inyalo ringi dhie kawuono ka polis ok nyal miyi security. Polis no kende mantie manyalo miyi security. Omiyo mano omiyo idwaro ni mondo polis kik bed gi nying marach. Koro gima otimore kawuono ni en gima rach, en gima theko, to koro gima rach mogik ni koro nyocha nene ng'ama o complain ne en jatelo mar obila. DIG mar polis emochung' ne Kenya Police Service. Ochung' ni polis 70,000 gi wiye. DIG mar AP ochung' ni polis 25,000 kende. To DIG mar Kenya Police ochung' ne ji 70,000. Kendo DIG mar Kenya Police Bwana Langat ne en student mara. Na recruite from Kiganjo mondo bi e CID moa traine na japuonjre mokwongo e school kendo ang'eye kaka mama muol. So gimosebet katimore en ni gini thago chunywa kabisa mondo wang'e ni to ang'o motimore e custody mar police. Kendo wadwaro ni mondo otim the best postmortem possible. Gima ne thago